Riwruoge makere jotije pinje Afrika moriwo kotu, ITUC, Afrika kachiel kod LRS okwayo pinje mag Afrika mondo oriw wigi kanyakla mar keto lwasi maber ne jotije mantie Afrika. Kolo seremo mane okelo kanyakla jodito mawuok e pinje mopogore mag Afrika, jagoro maduong' mar riwruog ITUC Afrika, Joel Odige, oyango ni mondo ohala otime yo kata alwora maber nitiere chike mowinjore oluw. Magi duto timore kinde ma igeno ni riwruok mar AfCFTA e kind thuolo mabiro biro riwo chirni mag pinje mag Afrika mantiere gi kwan oganda bilion 1.3 mondo obed achiel kaluwore gi dwaro midhiro gi riwruok mar AU. AfCFTA member states should include trade unions in national implementation committees. We call upon our governments to provide and improve transportation opportunities, that is in aviation, maritime, and rail and roads for goods, services, and persons to circulate within Africa with ease. If the guys don't include us in the National Implementation Committee, what do? Escalation strategy. We will not strike. It is not a strike option. We will not necessarily picket, maybe in very extreme situation. But our first strategy is the first strategy of advocacy. We lobby. We are talking to